Ngol obago romo kod riwruoge mag pinje Japan JICA ka giriwore ariyogo temo ka ginyalo tiyo kanyakla bang' yiero ma apis manyien mar riwruok mar Ability Sport Kenya. Motelo ne kalenda mar higani man kod tuke modhuro. Burano bende oyuor kod Jaki Njenga ma jata chendo e riwruok mar joma ni kod nyalo makende JICA. Bende ne ochung'ne kod Hamada Maho kod Takashi Shimura ma en ker mar kar puonjo ji ka ginyalo dak ka gin kod Daisuke Kaisanani ma en jalup jagoro maduong' e bad od bura ma piny Japan mochung'ne geni ma piny mangima. Ability Sport Kenya leo ni wach maduong' ma gichweyo wenge gi sani en ni ko jotugne tuke mag Olympics midhi tugi boma Los Angeles higa ma 2028. Ability women represent Chief Executive Officer. It has a big possibility to change a society through the disability sports. So I hope that her organization, the activities expand to realize the inclusive society for the future. We've discussed about equipments and also in terms of how to support athletes to qualify for the Paralympic Games, how to get the equipment. Those are the things that we actually discussed. And we're happy to have them on board, hoping that we will get support from them.